Jadbura ma Naivasha Jen Kihara kachiel gi joma noyudo masira mar oula peke gweng' ma Mai Mai kwa piny owacho mondo chop singo mare mar miyo kuonde dak duto mane yudo masirano. En dweche 10 nyaka masirano nego ji mohewo 60 ka koro giwacho ni gisekali achiedh nade bura kar bedo ni piny owacho chiwo omenda maromo Sh250 mar konyo joma oula nodaro. Kolose nyasi mar yawo ayanga chenro mar chiwo omenda mag bursary maromo Sh70 e gweng' ma Mai Mai. Kiara wacho ni thoth jogo mane dare miechgi gi oula pod odak e ute michulo. Katika kamati kuna mwakilishi ndiye koyomuno lakini ni Sorovea. Hiyo mipango inaendelea. Iliwekewa 250 million. Shamba ndio hatujapata na ile tulipata bei haikubalika na ile valuation ilifanywa na serikali, na unajua serikali lazima ifanye kazi na policy ile ilivyo. Kwa hivyo they valued the land at 600,000 per acre, na wenye shamba walikuwa nauza 1.2 million, lakini shamba ni ya mwenyewe wakakataa hiyo bei. Kwa hivyo tuko katika harakati ya kutafuta shamba zingine.